Okay. Osido koso waketo siasa mbele ahinya nikech ang'iyo report machielo bende kaendi moa e sirikal mamalo. Mamato en report Siaya. To Siaya nyiso ni nitiere chenro 16 maneno kaendi ma sirikal mamalo ema timo. Kamoting'o Gunja, Sega, Ukwala water supply mano tim gi Central Rift en mar 1 billion. Obambo, Riat, Kolembo, Market tim gi housing. Aneno kama chielo bende ki Ultra Modern Library ma Jaramogi Oginga Odinga University Science and Technology bende otim gi jo housing. Lower Nzoia otim gi jo housing. Barober, Akala, ESP Markets otim gi jo housing. Ma te itimo gi sirikal mamalo to sirikal ma Siaya gavana wuoni winjo ka en siasa ni malich ne ahinya ni gini ok onego bed ni luwo jogi to king'iyo to chal ka gima sirikal mamalo ni ema konyo. Koso keto siasa mbele ahinya moloyo dongruok. Trevor, mano en penjo maber ahinya to en penjo maber nikech ng'enyne particularly king'iyo context marwa mar pinywa ma Kenya ka to siasa waketo ga mbele ahinya kendo siasa ni ikete mbele molo kata mana dongruok kaka ipimono to en nikech wiwa wil ni siasa igoyo. Of course wan gi gimiluongo ni the electoral cycle manyiso kaka wago kura kata kaka watimo yiero magwa. To iye kanyo en gi steps madhi kaka 6. To within these 6 steps, achiel kuomgi en campaigning and then itieko gi voting to watimo evaluation. To wan wiwa wil ni electoral cycle ni onge kamiluonge development. Manyiso ni dongruok nitie kamitime. To ng'enyne wiwa wil ga ni kawasetieko yiero to koro thuolo ma wantiere godo en ni mar mondo watim ang'ono, watim dongruok ne jopiny. To gimomiyo nyalo bedo ni waketo siasa mbele ahinya kendo kata mana projects misomogo gintiere proposal report moro bende manochiw gi office mar service delivery unit be misome ase interact gi report no koro ang'e gigo. To king'iyo most of those things tichaki ng'iyo CIDP mar governor Orengo to okine ka gigo nitiere kanyo manyiso ni nitiere disparity. To disparity ikele mana nikech siasa. Kech governor wa Siaya nikech ana Siaya ago kura West Uyoma School kamiluongo ni Nyabera School West Uyoma Ward Rarieda Sub County. To king'iyo gik mane governor owacho no dwa timonwa. Governor spend a lot of time either mondo defend himself kuom jogo ma perceived to be goe kisiasa kata eno wuon odwa ni mondo dongruok otimre e yo mar ang'ono mar siasa. Ni samo wacho one term tekani koro ng'eny gik misomogo dhi timre. Whereas okoripo bed kamano. Oripo bed ni ka governor osetimo campaign moloso manifesto mare mwabedo gi CIDP. To CIDP bang'e tiloso ne budget ma mano e gima dhi e county assembly. Omiyo Shila wacho ni governor ni county itiyo gi all officers tete nyaka jo MCA be nigi tich magitiyo. To part mar MCA kacha en ni gibe gitimo approval mar ang'ono mar budget. Koro kose tim budget mar Siaya county government as an example to national government okoripo bed ni donje mondo kel ng'ikruok nikech most of gik misomo kata mana housing be gin gigo ma kisomo katiba maber ma jawuotho godo ni schedule 4 owacho ni mago are all devolved functions. Counties emoripo bed ni timo gi to ok gitim gi nikech siasa koro mar gorruok. Ni in kichako tiyo kako ripo bed ni tiyo to samoro gi feel ni temo ketho gima samoro rais temo timo Siaya kacha to bende buoga nikech kata stadium bende ne wachako gero Siaya. To en stadium ma kata nyaka sama walosi ni en stadium ma pod dhi mbele. Almost the 3 governments ma walosi ka 2013, 2017 nyaka sani 2022 ni sirikal mamalo ema nyaka bi mondo intervene gi miluongo ni sports. To sports ni kata katiba no wacho ni mano en tich moripo bed ni timo gi sirikal mar county. Omiyo nitiere chandruok ma dongruok nyalo bedo godo ka siasa donje iye. To en gi moripo bed ni pila jawacho kae kata Trevor wasewache kodi kae kiluonga ni governor oripo obed gi thuolo monyalo bet godo nyaka gi all other elected leaders e county. Nikech kanyo sani Siaya for example wan nyaka gi chairman mar budget Mheshimiwa Sama Tandi sipna malungo kabisa ma en mjumbe malego Usonga. Onge tiende mar mondo ni en otimo gik moko national government ma appropriations dhi kuonde moko to gigo jo Siaya ok negi. Ni samoro ni governor eneno ni siasa nyalo donje iye. Tajawacho ka ni ber ka koro governor bet gi jogo ma are elected leaders mondo gi share gi compare paro.
koro ipenjo mheshimiwa Tandi to koro in kitimo budget malo kacha gosiepenigo uneno nang'o e Siaya kae to penjo nyaka Wandai mabende ne en mjumbe ma Ugunja nyocha wan gi by election ma en CS mar energy obe ipenje nito weche mag stima malale e Siaya ka polopo omurambura ndur to stima oselal ineno ni mondo watim nam nikech Siaya County bro mana develop ka wantiere gi factors of production and energy is one of those factors. Koro ka onge support ma government through the mechanisms mantiere nyalo support godo development ni siasa ema timre to mano jogo makaka jo Kiswahili wacho ni sama dume ariyo gore cha to mana lum ema hinyore. Omiyo siasa osebedo ka timre marach to ripo bedni wang'eyo ni siasa nigi sane to dongruok kata development oripo mi thuolo mare kendo nafas mare mar mondo dhi mbele. Shila neno king'iyo